Choka okale migao mar thieth osidayanga chenro mar pogo nede milion 15.3 mag geng'o suna e kauntis 22 mapacho kaendi. Chenro no mano yangi e kaunti ma Homa Bay geto jiwo lwenj kedo gi tuo mar malaria kendo winjore odhi nyime nyaka dwe mar 4 higa manyien. Jafwambo marwa Ali Abich miwa lerno. Nyasi mano bage laptuke mandirwe ka chudubura marangue migao mar thieth ne ochako ayanga chenro mar pogo ne jopiny nede muthiedhi mag suna kaka yo ma piny owacho nigo mar kedo gi landruok tuo mar malaria e counties 22 ma tuo mar malaria thoro nyore jopiny. Moko kuom counties 22 go oting'o counties moloro nam lolwe machalo county ma Homa Bay, county ma Kisumu, Siaya, county ma Migori, Busia kind counties mamoko kendo county ma Homa Bay de yudo nede maromo 841. Jagoro ma ongirore migao mar thieth Mary Mudhoni manotelo e chenro no ne okoni ji maromo milion 4 e tung Kenya mangima tuo mar malaria goyo higa ka higa ka thoe ma ikelo kod tuo mar malaria to romo 10 higa ka higa e pachoka. We are going to another 21 counties. So you're lucky that we have started with you. Tuo mar malaria bende pod en midhiero maduong' anya to alwora mar nam lolwe malandruok mare ochung' ata mala 19 ka migao mar thieth yango ne gidhi tiyo kod nyamrerwa e chenro mar pogo nede go eko ka jopiny kwayo mondo ti kod nede go eko yo mowinjore. And these nets are going to be issued through the digital platform. The households are already registered by the CHPs. The system allocated nets to each household as into 1:2 members of the household. And the household heads will produce their ID for identification. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga okoni gisebedo ka giketo okenge ma opogore mar kedo kod landruok tuo mar malaria masani ochung' ata mala 3.6 e kaunti ni ka okoni gisekedo chenro makare mabiro neno ni nede mag suna go eko ochopo ne jopiny e kor gwenge. That Homa Bay County now has the lowest prevalence of malaria at 3.6% in the lake endemic regions, while prevalence stands at 19%. This stride is attributed to the effective implementation of various malaria control interventions. Tuo mar malaria na chiel kuom tuoche mosebedo ka chendo anyato e counties moloro nam lolwe mene mapek achiel kod nyithindo manie bwo higni 5 ma tuo osebedo ka imo chenro ma migao mar thieth ochako mar pogo nede mag suna en okang' maduong' mabiro konyo duoko chien landruok tuo mar malaria e pachoka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jotuo manigi tuo sukari e gwenge mag